ma huyanga. Kapod wantiere yiero mag ODM, en chenro mar yiero dhi nyime te sende mag luto ombulu e kuonde mopogore opogore kaunti ma Homa Bay. Yiero mag jotelo mag gwenge mag ODM madhi nyime. Kata kamano nitie te sende mag luto ombulu mane tulo muochie kendo kelo hinyruok. Kali abich nitiere kar luto ombulu ma Kabunde kar chung' od bura ma Homa Bay Town, kendo watudre kode achiel kachiel. Ali abich kinyalo winja to miwa ler ewi weche mane obedo kendo kelo lweny kuonde luto ombulu mopogore opogore yierogi mag ODM mitime kor gwenge. James erokamano kaunti ma Homa Bay kandi ni kod wards maromo pangwen man no gubeni chenro mar yiero jotel ODM wards dhi nyime. Kata kamano nyalo paro ni duond bura mar ODM nichochoro nyime yiero mar East Kamagak ward manitiere ka chudo bura Kasipul kalwe kod ng'ur manochwal makoro ne miyo yiero no otim kawuono. Kata kamano wards mamoko 39 ma Homa Bay kandi sub counties mopogore yiero makamano dhi nyime. Kata kamano waseyudo ng'ur kawuok moko kuom tesende mag luto ombulu wards mopogore e county ma Homa Bay kandi kalwe kod chochni moko manitiere wach yiero makamano. Mapek ma nyama oseyudo nyaka sani mana kaka wacho no en sub county Mandhewa ma bende osebedo ka ng'ur osebedo ka wuok e kind jokanyo mag duond bura mar ODM kanyo endo ka gisebedo ka giywak ni listi manowuok e yiero manotim tarik 27 mano dwe mar 11 higa mokalo mane keto delegates ma kawuono ne dhi e yiero mar yiero jotelo makoro biro telo duond bura mar ODM wards mopogore giseyuak osebedo ndhiwa ni nyinge go eko nowil kendo nyinge mane owuok e mbui mar ODM ok gin nyinge mane oketi kata mano yier e tesende mag luto ombulu e kinde ma timo yiero no higa mokalo. Waseneno ka odiochieng' ma kawuono mana kane wasewacho chien kanyo endo kar luto ombulu manitie e buche primary school manitie e ward ma Kanyamwako Sewe Kanyamwako Logi ka chudo bura Mandhewa kanyo endo tulo ne omuoche okinyi ma kawuono ka luwore gi komanda mar obila Mandhewa kanyo endo olero ni moko kuom rowere man chal ka gima ne okodi ka wuok kamachielo mopogore gi Mandhewa kanyo endo ne odhi kod nyamburko kido mar Probox kar luto ombulu ma buche primary school kanyo endo mane rakruok obedo kindi kaachiel kod johera mag ODM manodhi mar yiero jotelo makoro biro telo ne ODM ward ma Kanyamwako Logi kanyo endo mariyo kuom rowere manitie Probox no endo oyudo nyruok maricho mane otergi kar od thieth Mandhewa. Kata kamano ne ok nyal thiedhgi kalwe kod hinyruok maricho mane giyudo bang' kane otong'gi go jalo marach mokalo kendo nyaka samoro osenini James osekelgi referral hospital ma Homa Bay kandi kama obro dhi mondo wawulosane korgi tang'o mane otimore e kinde mane gidhi weche mag yiero mane timo kar chudo bura Mandhewa kanyo endo. Bende ne oloso go bilano ma bende ogolo siem ni ok nyal yie mondo mi koro kata tulo moro amora obedie tesende mag luto ombulu e kinde ma skoro yiero mar ODM dhi nyime mar yiero jotelo mabiro telo ne duond bura no endo wards ma opogore manitiere Homa Bay kaachiel kod mantie Ndhewa kaachiel kod kuonde mamoko e county kandi. Gisani mana kaka wacho antiere Kabunde Social Hall ma bende nitie ka chudo bura ma Homa Bay Town kama ne okete kar yiero mitimo ne ward mar Rojo Town ma Rojo manitie ka chudo bura ma Homa Bay Town kaendi kendo nyaka sani James anyalo wacho ni yiero mane timo e ward mar Rojo kaendi Kabunde Social Hall kandi oserumo kendo waloso kod moko kuom jamoyier e lemo mopogore e duond bura mar ODM e ward mar Rojo kaendi mong'iso morgi kalwe kod kaka chenro no dhi. Kata kamano ng'uro ne nitiere kind yiero mar rowere duond bura mar ODM makoro biro telo ne ward ma Rojo kaendi kalwe kod koko mano obedo chien kandi. Kata kamano weche ne olosi kendo yiero no odhi makare kendo anyalo wacho ni sani koro jo ODM mano biro timo yiero mar Rojo kaendi osewuok kaendi kendo gisetieko yiero jotelo makoro biro bedo kadhi e yiero mar sub county kata kar chundo buche ma ODM chano timo tarik 9 mano tich adek mar juma niendi. Wasebedo kwaluwo yiero niendi wards mopogore kamotingo karachuonyo wards mantie karachuonyo mabende wasebedo ng'ur kantiere wards moko ewi much kata jomoko mane odhi matemo rocho yiero makamano kantie kuonde mamoko bende ma yiero no endo dhi e yo makare. Ne waloso chien kandi gi jalup gavana ma Homa Bay kandi mano Yugi Magwanga mabende nodhi Nyandiwa primary school mabende okwayo kwe mondo ong'iso jo ODM mondo mi odhi e yiero no endo gi kwe maonge koko ka osenen ka chudo bura Mandhewa kuonde mamoko ma ni koko bende nitiere ka chudo bura ma Karachuonyo. Wapod wabiro dhi nyime kod luwane ni to gin ang'o gin mabiro wuok e wach yiero ni ende ka wawuok ka to wabiro dhi ane referral hospital ma Homa Bay kandi mondo walosane gi kijende ma oyudo hinyruok maricho
mokalo kinde mane lwenyo muoch sub county Mandhewa kinde mane timo yiero kalutombolo mabuche primary school mane wasewacho chien kanyo ni rowere ariyo go eko oyudonyruok maricho kendo ok gin rowere mawuok e kar chul bura Mandhewa. Obila wacho ni ne oting'gi kod probox ka giwuok e boma machielo ka gidhi Ndhewa mana mondo mi ne giket kata ginya weche mag arita kwe kinde ma yiero ma kamano ne dhi nyime ema kato girado kod masira machal kamano makoro owaye kod hinyruok maricho ma ok ginyal chungo malo kaluwore kod kit beti mane kit eny mane oyudore gi e kinde masira ma kamano endo. Abiro weye ka to wadhi nyime kod luwo ni to weche biro chalo nade e kinde ma koro yiero mar ODM dhi nyime kuonde lutombolo kata wards mopogore mantiere e kaunti ma Homabay kandi James. Erokamano Ali Abichi kolonwago e yorno makare kendo abiro weyi thuolo e lonwa lepodno Kwaramoga Jwang' kik obai kichopo saa 1 gi saa 3 ka wuok e kaunti ma Homabay waduogo e kaunti ma Nakuru kama ero ni ndalo 14 bang' moko kuom jodak ma Nakuru ndiko